Oyaore Nyakwaramoga Juang en geno mara ni ichiew e yo makare machiegni mondo alidhnie moko kuom thuond weche oboke magwa adek mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star kawuono chieng' tich ariyo tarik 19 dweno mar apar e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino. Mokwongo we yami kawuono e sigana kata Today in History. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 1990, jaod bura machon ma Subukia migosi Koigi Wamwere ne oter e nyim doho kod ketho mar treason jumbe 2 kende bang' kane owuok e piny Norway kama ne odhi pondoe. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 1990, jaod bura machon ma Subukia migosi Koigi Wamwere ne ochwal e nyim doho kod ketho mar treason jumbe 2 kende bang' kane owuok e piny Norway kama ne odhi ponde kaluwore kod ywaruok mane ni kinde kod telo mar ker machon ma pacho kae mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi. Machiegni kendo wadhi chayo kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho nyim oboke mar The Standard en ni Uhuru to Mount Kenya, wait for my signal. Uhuru to Mount Kenya, wait for my signal. President reignites debate on succession politics, urges restless mountain to wait for his signal even as top aspirants dangle goodies in their scramble for a piece of the vote-rich region. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne ojiwo oganda maok Mount Kenya region mondo bed mos nikech odhi nyiso gi chung' mare ewi jatelo monego bed ni gigoyo ne ombulu e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne ojiwo kendo kwayo oganda maok Mount Kenya region mondo bed mos ka olero ni obiro nyiso gi chung' mare ewi jatelo monego bed ni gigoyo ne ombulu e yiero maduong' mabiro mar dhi bedo ker mar 5 ma pacho kae mabiro e kinde ma jotelo mag siasa kotelne kod jalup ker William Ruto gai mar ODM migosi Raila Odinga, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi, jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi e kind jotelo mamoko osebedo kaluoro gwenge mag Mount Kenya region ka gigoyo campaigns magi mar jiwo oganda maok Mount Kenya region mondo bi osir gi lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kata kamano, ker kanyoro loso kod jodak ma kaunti ma Kirinyaga odiochieng' manyoro ne okwayo jodak ma Mount Kenya region mondo bed mos nikech kochopo sama kare to biro nyisogi ni jatelo mane ma onego bed gi goyo ne ombulu kaka ker mar 5 ma pacho kae. Kendo picha mane nyimo oboke mar The Standard en picha mar jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta e kinde mane otwak kod galamoro mar oganda maok e kaunti ma Kirinyaga odiochieng' manyoro motelo ne nyasi mar Mashujaa Day ma idhi bago odiochieng' makiny e kaunti no ma Kirinyaga. E nyimo oboke mar The Standard bende ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga nyoro tero campaigns mage e kaunti ma Meru kama ne omiye rwak masironyo kendo ne orwake kod jotelo maok e kaunti ma Meru koting'o gavana ma Meru Kiraitu Murungi, jatend migawo mar pur Peter Munya ka achiel kod jotelo mag siasa mamoko. Jalup ker William Ruto bende ne osingo ni nominations mag UDA dhi bedo nominations man thuolo kendo nominations mohuyanga ka owacho ni jotelo mag siasa mag UDA ma ibiro yudo ka kelo lwenye kinde nominations mag UDA ibiro golo nyinggi kendo ibiro kawo negi okang' mager. Itoboke mar adek en ni Colin Powell, mano jarateng' mokwongo bedo jatend migawo mar weche mag nyapacho mar piny Amerika kata migawo mar weche ma iye mar piny Amerika Colin Powell ne ong'ielo rengo kaluwore kod midhusi mar COVID-19. Migosi Colin Powell, mano jarateng' mokwongo bedo jatend migawo mochung' ne weche mag iye ma piny Amerika, ne ong'ielo rengo kaluwore kod midhusi mar COVID-19. Nyasaye oket chuny Colin Powell kamokwe. Itoboke mar 4 kata odoko ni piny owacho osebedo katimo duto manyalore mar neno ni gikelo chanjo mag kedo kod midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Iwacho ni kwan oganda mosewuok oko mar dhi gamo kata mar dhi yudo chanjo mar COVID-19 e piny mokalo. Kata odoko ni piny owacho to timo duto manyalore
mar neno ni gikelo chanjo mag COVID-19 ne oganda mapacho kae. Ler yango ni oganda mapacho kae mosewuok oko mar dhi yudo chanjo mar COVID-19 ni piny mokalo, kendo pod wamedo jiwo nyikwaramogi mondo uoguru oko ka rombu mondo ukaw chanjo mar COVID-19. Idoboke mar auchiel, duol mochung'ne bago yiero pacho kae IEBC ne omiyo kambi moro mar piny Greece tenda mar dhi goyo chapa ballot papers mag yiero maduong' mabiro. Duol mochung'ne bago yiero pacho kae IEBC ne omiyo tenda kambi moro mar piny Greece miluongo ni Inform P Lycos Holdings tenda mar goyo chapa ballot papers mag yiero maduong' mabiro. Kambi mar piny Greece ni ne oloyo kembe mamoko maromo 11 bende mane onyiso dwaro margi mar dhi yudo tenda mar goyo chapa ballot papers mag yiero maduong' mabiro. Men ler mane ogol kod jakom duol mochung'ne bago yiero pacho kae IEBC Wafula Chebukati. To boke mar 7, Jalup Ker William Ruto osingo ni nominations mag UDA dhi bedo nominations mohuyanga maonge kod weche mag adeo wang', ka kendo osgolo siem mager ne jo siasa mag UDA ma ibiro yud ka kelo lwenye kinde nominations mag UDA ni dhiro kawo negi okang' mager. Ruto ne ogolo siem mager ne jo siasa madwaro yudo ticket mag UDA yiero maduong' mabiro ni kopono yodgi kod ketho mar kelo lwenye kinde nominations mag UDA to ibiro kawo negi okang' mager. Itoboke mar 8, bura motenore kod mibadhi mar Aroren Kimwarer bende ne odhi nyime odiochieng' manyoro. Itoboke mar 9, ogayo mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga ne otero campaigns mag county ma Meru, kama ne owacho ni koponi oyiere ka ker to odhi konyo jopur mag mira maok county ma Meru yudo chiro mag mira e pinje maoko ka piny Tanzania ka achiel kod piny DRC. Raila ne owacho magi e kinde mane otero campaigns mag Azimio la Umoja e county ma Meru, kama ne orwake kod oganda mathoth ka achiel kod jotelo maok e county ma Meru ka gavana wa Meru Kiraitu Murungi, jatend migawo mar pur Peter Munya, ja od bura mar Iyala Manompuri Aburi ka achiel kod gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho e kind jotelo mamoko mag siasa mane otenore kod ogayo mar ODM Raila Odinga e limbe mare e county ma Meru odiochieng' manyoro, kama ne osingo ni koponi oyiere ka ker mar 5 mapacho kae to odhi konyo jopur mag mira maok e county ma Meru yudo chiro mag mira e pinje mag Tanzania kod DRC Congo. Itoboke mar 10, jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne okwayo oganda maok Mount Kenya region mondo bed mos, ka owacho ni obiro nyisogi ni ng'ano monego bed gi goyo ne ombulu e dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ne owacho magi county ma Kirinyaga odiochieng' manyoro, kama ne otwak kod oganda maok e county ma Kirinyaga, kama ne okwayogi ni mondo gibed mos nikech kochopo kinde makare to obiro nyisogi ni ng'ano monego bed gi goyo ne ombulu kaka jodak mag Mount Kenya region e dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 12, oganda mapacho kae bende kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo wit oko chik mar curfew, pajo ndiko ka achiel kod pach josomo nyaka weche moke counties ka achiel kod weche moke pinje maoko. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke, kama tuke mag UEFA Champions League ma idhi bago otieno makawuono, ka otieno makawuono tuke mag UEFA Champions League PSG dhi nyago pien kod RB Leipzig, e kinde ma Atletico Madrid dhi rakore kod Liverpool, FC Porto dhi nyago lum kod AC Milan, ka Ajax to bende dhi chwero luya kod Borussia Dortmund. Magi tuke mag UEFA Champions League madhi nyime otieno makawuono. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho nyime oboke mar Daily Nation en ni on the warpath. Gloves are off. A day after Deputy President William Ruto publicly complained that he had been branded a thief despite having supported his boss to win, President Kenyatta vowed to kick out corrupt leaders from his government before the end of his term in office next year, saying he has nothing to lose. Lweny mar siasa kendo amen mar siasa mane kind jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod jalup ker William Ruto. Lweny mager mar siasa e kind jalup ker William Ruto kod ker Uhuru Kenyatta. Odiochieng' achiel kende bang' ka jalup ker William Ruto ne owuok ayanga kendo wacho ni
Ker Uhuru Kenyatta osebedo kaluonge ni jakuo kata odoko ne okonyo Ker Uhuru Kenyatta bedo ker mar ang'wen ma pacho kae. Odiochieng' manyoro Ker Uhuru Kenyatta ne owacho ni odhi teng'o lwet jotelo duto man kod weche mag mibadhi mane piny owacho mare e yiero maduong' mabiro. Ndalo achiel kende bang' ka jalup Ker William Ruto ne ochayo Ker Uhuru Kenyatta kuom luonge ni jakuo kata odoko ne okonyo Ker Uhuru Kenyatta bedo jaloch e yiero ariyo madongo mokalo. Ker Uhuru Kenyatta kane otwak kod oganda e kaunti ma Kirinyaga odiochieng' manyoro ne osingo ni odhi riembo e tich josiasa manie piny owacho mare man kod weche mag mibadhi kata jotelo ma osetud kod weche mag mibadhi manie piny owacho mare motelo ne yiero maduong' mabiro. Mane thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Lweny mar siasa manie kind Ker Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto, kama Ker Uhuru Kenyatta nyoro wacho ni odhi riembe tich jotich mag piny owacho mosetud kod weche mag mibadhi ndalo achiel kende bang' ka Ruto ne owacho ni ker sani luonge ni jakuo kata odoko ne okonyo Ker Uhuru Kenyatta bedo ker ma pacho kae e yiero ariyo mokalo. Ito oboke mar ang'wen, Ker Uhuru Kenyatta osingo mar riembo e tich jotelo ma jomibadhi manie piny owacho mare ndalo achiel kende bang' ka jalupne William Ruto ne ochaye kuom luonge ni jakuo kata odoko ne okonyo Ker Uhuru Kenyatta bedo ker ma pacho kae e yiero ariyo mar 2013 kod 2017. Ito oboke mar abich, ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga ne otero campaigns mage e kaunti ma Meru kama ne omiye rwak masironyo kendo osingo mar konyo oganda kata jopur mag mira ma e kaunti ma Meru mondo oyud chiro mar mira. Kendo ne owacho ni en kod geno ni oganda mok Mount Kenya region dhi sire lwedo e dwaro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar auchiel, jalup Ker William Ruto ne osingo ni nominations mag UDA dhi bedo nominations ma ohuyanga maonge kod dewo wang', ka owacho ni jatelo moro amora mar UDA ma ibiro yud kod ketho mar kelo lweny e kinde nominations mag UDA ibiro kaone okang' mager. Ito oboke mar abiriyo, loso ewi kwan mapiny mag oganda mawuok Mount Kenya region mosewuok oko mar ndikore kaka jogo ombulu e pacho kae. Iwacho ni kwan oganda mawuok Mount Kenya region mosendikore ka jogo ombulu e kinde ni chenro mar ndiko jogo ombulu manyien ni piny mokalo. Ito oboke mar apar, loso ewi jolweny mag Mau. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni no incentive, voter apathy hits Mount Kenya. No incentive, voter apathy hits Mount Kenya. The law is a shocker for a region known for posting high turnout in both voter registration as well as voting. Kwan mapiny mag oganda mawuok Mount Kenya region mosewuok oko mandikore ka jogo ombulu e kindeni mandiko jogo ombulu manyien. Iwacho ni kwan oganda mawuok Mount Kenya region mosewuok oko mandikore ka jogo ombulu ni piny mokalo, kendo ma en bwok mokalo nikech gwenge mag Mount Kenya region e kinde ka kinde osebedo ka ndiko kwan oganda mamalo kaka jogo ombulu kaachiel kod goyo ombulu e kwan mamalo. Kata kamano, iwacho ni kwan jodak mag Mount Kenya region mosewuok oko mandikore ka jogo ombulu sani ni piny mokalo. Ito oboke mar ariyo, jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto odiochieng' makiny dhi romo e nyasi mag Mashujaa Day ma idhi timo e kaunti ma Kirinyaga. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto odiochieng' makiny dhi romo kuom thuolo mokwongo bang' bedo kok ginere kuom thuolo malach e kinde nyasi mag Mashujaa Day ma idhi bago odiochieng' makiny e kaunti ma Kirinyaga, kama Ruto kod Uhuru dhi romo e kinde nyasi mag Mashujaa Day odiochieng' makiny e kaunti ma Kirinyaga. Ito oboke mar ang'wen nyaka ito oboke mar abich, loso ewi kwan mapiny mag jogo ombulu kata kwan mapiny mag jodak mag Mount Kenya region mosewuok oko mandikore kaka jogo ombulu. Kwan mapiny mag jodak mag Mount Kenya region mosewuok oko mandikore kaka jogo ombulu e kinde ni mandiko jogo ombulu manyien madhi nyime e pacho kae. Kuom dakika achiel akwayo director mara mondo omiya dakika achiel mondo aler ni kwan oganda mosendik ka jogo ombulu e counties makaluo. En e kaunti ma Siaya, IEBC osendiko jogo ombulu manyien maromo 11,990
91 ka IEBC ne geno ndiko jogo ombulu maromo 149,247 nyaka sani IEBC osendiko jogo ombulu manyien e kaunti ma Siaya maromo 11,000 kende kane IEBC geno ndiko jogo ombulu manyien e kaunti ma Siaya maromo 149 e kaunti ma Kisumu IEBC osendiko jogo ombulu manyien maromo 13,539 ka IEBC ne geto ndiko jogo ombulu manyien ma ok e kaunti ma Kisumu maromo 175. Kata kamano IEBC osemandiko jogo ombulu maromo 13,000 kende e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Homa Bay IEBC osendiko mana jogo ombulu maromo 10,528 ka IEBC ne geno ndiko jogo ombulu maromo 155,799 e kaunti ma Homa Bay. IEBC osendiko jogo ombulu maromo 10,000 kende e kaunti ma Homa Bay kane gigeno ndiko jogo ombulu maromo 155. E kaunti ma Migori IEBC osendiko mana jogo ombulu maromo 13,143 nyaka sani IEBC osemana ndiko jogo ombulu maromo 13,143 kende e kaunti ma Migori kane gigeno ndiko jogo ombulu maromo 1,126. Pod wamedo jiwo oganda Luo jokanyanam mondo wauguru oko mondo wandikore ka jogo ombulu e kinde macheno ni pod dhi nyime. Wamedo kwayo jokanyanam koponi pok indikore ka jogo ombulu kaw thuolo ni makende mondo iwuog oko mar mondo ndikore ka jogo ombulu e kinde macheno ni pod dhi nyime nikech telo ikaw mana kod ombulu. Kopono ok ikaw ombulu mano iyiero jatelo marach. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.